To kamano nitiere omenda go mabende wuok kuom anonymous contributors kata donators kata donors. Donations moko ma samoro ikia noya kanye to IEBC to dwani wach ni pesa ni oya kanye Makolwal. Ka bedo nade? Achiel kuom pinywa bende ayudo kae ni samoro gin weche ma bende ok inyalo wacho kuom omenda ni oyae tidwaro ni mondo iwachi. Ka bedo nade? Dipo ni mana achiel kuom gima ma bende nyalo miyo IEBC geng' ng'ato dhi mbele gi chung'. Mano to ok gima duong' en disclosure. Disclosure ok tiende ni nyaka kiwacho ni pesa ni tanwang'e takia kumoaye. Mano you have disclosed. Okay. Mano to the extent of my disclosure, disclose ni pesa ni uchoponi and accountability a receipt kacha gi balance sheet mari kaka enecha ibiro ket pesa no somewhere else. The regulations handle such amount of money maber ma ok ni ng'ato nyalo koni nyalo bedo ni nyalo ng'adi kata inyalo kawi ni koro ne okichung' nikech wechego. Mane momiyo akwayo jopiny mondo gisom ahinya jochung' gisom chik ni maber, but gima joma winjo chik ni mabende nyalo puonjo gi mana kaka ineno Ramogi kelo joma understand this mondo wach negi ni such amount of money bedo handle nango within your committee, your campaign committee gi campaign mari michano mondo ikete in the right account, so long as ni you disclose it kendo nyalo account for it en gima chiko otayo kendo ne godo. Gima ng'eyo ni jomoko biro biro to kare gin pesa moa oko as very illicit money, donation from jok moko ma onge ng'amo ng'eyo, to mago to gima ema chik ni ok dwar. Erokamano ahinya. Seche ma jachung' owacho ni omenda ni to miya gi kanisa more pinje ma oko to kar omenda ni oya kuom money laundering kaka ni isewacho cha. Ma bedo nade? Ang'eyo ni IEBC onge kod oteku samoro iwacho ni geno mari en gibiro bedo godo. Ang'o biro miyo adier ng'ere kae? Ma en penjo machiel kuom bende jo neno penjo ka ni to ere gima biro nyiso ni omenda no oya kuma wach ni oyae no ka ok owuondi duol mar IEBC. Aha, mano is a very good question. Mano penjo maber kabisa. Mana kaka ne wawacho cha ni IEBC kendegi ok nyal implement chik ni kendegi. Nitiere regulations, nitiere bodies ma bende nyaka giti godo together mondo ging'e ni chik ni ochopo kare. Nitiere bodies mochung'ne pesa ma oko manyalo timo nonro, gin gi teko ma timo investigation, magi lu the money trail, magi ng'e the source of that money, magi kelne IEBC that report, magi koni maendi pesa ni to nuwuok kama kanisa ni endi, gimi wacho ni kanisa ni ok en kanisa kata gen gima kama and gima kech nitiere money laundering, nitiere a body ma is in charge kako investigate all this. Ma chik mar pesa ni IEBC as an electoral body alone ok nyal implement kende koko deal kendo koko accommodate other government institutions manigi teko kendo power to do thorough investigation. The banking sector, jogo temo sebedo katimo all this, they are on board and they can do it. IEBC as alone cannot do that because gibro timo masadi to gi organize election sadi, gibro yalo cases sadi maga machal kama. Omiyo mano to it's not a problem, it's a challenge manyaka gi kaka gi deal godo as the body concern. Okochuno ni IEBC ka kuro articulate 84 wacho ni o regulate gini to ni gimora mora madhi timora around gi such a thing ni ene man gi teko mar timo. Nyaka gi team together with other stakeholders. Yeah.